Ramogi TV. Riwruok mar Commonwealth oketo piny Tanzania nyong'ong ewi gima owacho ni Tanzania osedhi ataro mar chike matayo pinje majokanyo ahinya e ketho ratich oganda kod demokrasia mar pinyno. Weche gino twakie e romo mar 71 mar pinje majokanyo e Commonwealth manyobagi nyoro e yor mbui ka jatend piny machon mar Malawi Dr. Lazarus Chakwera ore pinyno mondo otatwak mar duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Simfros Okinda nigi ler. Yiet mere saso piny libamba ma Tanzania ahinya kowuok e pinje maoko kaluwore kod weche mosebedo kadhi nyime pinyno motelo ne yiero, kinde yiero kod tok yiero manobagi dwe mar 10 higani. E romo mar 71 mar pinje majokanyo riwruok mar Commonwealth manyobagi nyoro e yor mbui, telo mar Commonwealth ogolo siem ne piny Tanzania e wi rocho chenro mag demokrasia, chike matayo piny, ratich oganda e kind mamoko. E yiero no manopuodho Samia Suluhu Hassan kaka jatend pinyno kod loch mar 98 mag ombulu. Ten Commonwealth koro oro jatend piny machon mar Malawi mano Laktar Lazarus Chakwera e pinyno mondo ta kweth mabiro tayo twak mageto duoko chuny jopiny e weche mag demokrasia. Kamano bende Commonwealth koro chiwo chike ne piny Tanzania midwaro ni mondo lu kaka jakanyo mar riwruogno kamoting'o chiwo thuolo makende ne kwethno mondo tim tije maonge ageng'a moro amora. Ketho chike duto makumo ratich oganda kamoting'o yiene jopiny chokore, chiwo thuolo mar twak ne jokedne ratich oganda kod thuolo ne ute fwambo. Romo kod jokanyo mar yiere kaka yiero mabiro ibiro tim. Romo machielo mar jokanyo mag Commonwealth ibiro bagi London e piny Ingresa dwe mar 3 higa manyien, kama lipot moyiedhi biro chiwo wi kaka chenro mar duoko kwe dhiyo nyime e piny Tanzania. Weche gibiro mana ndalo machuok kende tok piny mar Amerika wacho ni ginono winjruok margi kod piny Tanzania kaluwore kod wach mar apisas mag arita tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Joangi report mar Simfros Okinda madwano akaw godo yueyo